owito ngimagi. Sirikal bende owacho ni ji 63 pok ong'e kama nitie ka ji mohingo 6,000 odong' ma onge kuonde dak. Sirikal kokalo e migawo mar arita oyango gwenge 59 e kaunti ma Tana River mantie kama rach kaluwore kod pong' mar yewni mag 7 Fork manyalo muoch sa asaya. Ojwang' Barcelona chako chenro mar oimore gi ripodni. E oboke mogol gi migawo mar arita tinende, sirikal wacho ni nyaka chop ngeso ma tarik 2 dwe mar 5, ji 18 osewito ngimagi kokalo e midhiero mag koth mapek ma okelo ula pacho ka. Ripod migawo mar arita, kwan ji ma ula osenego duto gin ji 18, ka gwenge Eastern ma Kenya ji 9 osewito ngimagi, masawa mar Kenya ji 3 osetho, Nam Chumbi ji 2, Nairobi ji 2, kod hoho mar Okak ma bende ji 2 osewito ngimagi. Sirikal kokalo e migawo mar arita bende wacho ni ji 6,600 e boma ma Nairobi odong' ka onge kuonde ma gidakie, ka ji madirom 3,300 mwea e kaunti ma Kirinyaga be pi odaro. Skunde, apaya kod mwandu mamoko be okethore nikech pi. Sirikal bende owacho ni gwenge 59 e sub counties mopogore e kaunti ma Tana River nitiere matek nikech pi makoro pong'o dam mar 7 Forks. Sub counties 5 gi oting'o Tana Delta mowach ni ema nitiere kama rach moloyo, kama moko gin sub counties mag Tana River, Tarasa, Tana North kod Bangali. Jodak modak kuonde mani piny machiegni kod aora Tana koro idwaro mondo dhi kama oting'ore, ka nyaka mago modak e kaunti mokiewo kod kaunti ma Tana River, mano mar Garissa. E kaunti ma Nairobi, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owacho ni jogo mane ochiwo oboke ne joma ogero udi kuonde ma pi kale odhi kawnegi okang' mar chik, ka omedo jiwo ni onge ng'ato mibiro ng'wonne ma ogedo kama ok owinjore. Magine Sakaja owacho tok lemo mane oyuore e kanisa mar PCA Evergreen, Runda e boma ma Nairobi. People who have built on the waterways and on floodplains, we are going to clear all that encroachment. We have been doing it. We are happy with those who have been moving on their own. Kuna wale ambao wamekubali na wamejitoa. Kuna wale ambao wamejua kweli ni maafa ambao tuna iko mbele yetu, but we are going to deal with those. Where there is a case that can be shown that development approval was submitted wrongfully, the planners and those involved must be held to account, because somebody is going to lose property on account of a document you gave them, knowing full well that you're giving them permission to build on the wrong place. So whether it is done, whether it is something that was done 20 years ago, 10 years ago, or yesterday. Duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi to oyango ni koth mapek biro dok chien e kor dwe mar 5. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV.